without being attended to. Odhiane nyime kwan mag rawere ma mako yema mondo e kaunti ma Migori odok piny ku katamalo 2.9 nyaka katamalo 19.8 ka kwan mag rawere magamo kute mag ayaki to medore kod atamalo 1.1. Man kaluwore gi report mar migawo mar thieth e kaunti ma Migori. Ripota marwa ma Migori Jojuma ni kod ler mar wachni. Mako yemo mondo lwenjego mag kit chwech kaachiel kod gamo kutego mag ayaki osebedo kendo pod en midhiero e kind rawere e kaunti ma Migori. Higa mar 2018 migawo mar thieth e kaunti ma Migori kautenre kod migepe mamoko ne obiro kod yorego mag tich mar geng'o midhiero adekgi e kind higano mar 2018 nyaka higano mar 2022. And of course the departments of guidance and counseling in our schools are also working well to ensure that this focus on reducing teen pregnancy works for Migori County. To joma rowere bende gamo iye kata gamo remo mapiyo nikech ok gidwa tiyo kod gik mwaluongo gi dhongere ni family planning. Giwacho ni contraceptives go nigi side effects mamoko. If you are still young, it is important to abstain, but we would not wish to have to inflict our own values to the young people because it's also a health right, and the health right is for all the ages. Lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kwan mag rawere momako iye koro dok piny ka wuok atamalo 20.9 nyaka atamalo 19.8 ka kwan rawerego ma ogamo kutego mag ayaki to koro dhi malo kod atamalo 1.1 ka wuok e atamalo 0.9 e kinde mar 6 nyaka dwe mar 12 mar higa mokalo. What we've learned in the last 6 months, that is July to December, is that in terms of adolescent pregnancy, we have had a consistent decline. At the moment, we are at 19.8%. Though also when you look at HIV, the HIV positivity is still increasing. We are about at 1.1% from 0.9. Initially, we were testing just everyone in general, but now we reduced to targeting. That means we are targeting fewer, but those at higher risk. E kindero mano kelo jotelo mawuok e migepe mopogore opogore mar ng'iyo kinge ma osego e kedo kod midhiero adekgi. Jokanya sekta mopogore opogore ne osingo jiwo kedo kod midhiero adekgi makoro juko rawere. Joma rowere pod mako ich kendo gamo kute mag ayaki nikech nok mar kondom ne joma osebedo kong'iyo tiyo kod kondom tok ginyal yude facility mayot. Mwatemo puonjo jogi mar mondo gidhi for abstinence to jomok nyal wa encourage gi mondo gi use condoms sama gibedo kanyakla ni ma nyalo duoko prevalence rate mar HIV. Nywando rawere e kedo kod midhiero adekgi en achiel kuom okenge makoro itiyo godo. As a county, we really bring the young people very much on board for the sake of them reaching the young people. That has really worked very well. Bringing them on board, it makes them be the agent of change in talking to their fellow young people. Watemo medo mondo wapuonjgi mang'eny mondo ging'e ni ngima gi nyaka gi protect. Ritruok ema wadwa emphasize ahinya. Kata bed ni kwan mag rawere mamako iye kaachiel kod mago magamo kutego mag ayaki pod nitie malo e kaunti ma Migori, migawo mar thieth wacho ne gisego okang' makare mar duoko piny midhierogi. Jojuma, Ramogi TV.